Kendo nyako Ramogi riwruok mar okinde mapacho ka mano LSK bende koro wuok oko ka kwedo kang' mar jatend Kenya William Ruto chwalo kwayo e od bura ka odwaro ni otim lokruoge moko e pend chike mapacho ka. Jafwambo marwa Flora Tieno nigi lerno. E kinde ma paro mopogore opogore medo wuok ewi ote manyocha jatend piny William Ruto ochwalo ne od bura ka odwaro lokruok e katiba, riwruok mar okinde LSK bende koro owuok oko ka seyo okang' makamano kendo wacho ni en ataro mar chik. Jakom LSK Eric Theuri wacho ni kaluwore kod chung' mar doho mamalo mogik ewi BBI, jatend piny ok nyal chako chenro moro amora mar timo lokruok ne katiba. The amendments are being initiated by the president contrary to the decision in the BBI case, and so therefore they should not see the light of day in parliament, as there being a very clear precedent that has been set by the courts. Okinde omedo siro ni chenro mar timo lokruok ne kit telo nyaka to kadhi e ombulu mar paro kata referendum. If an amendment touches on the national values and the principles of governance provided for in Article 10 of the Constitution, then they must go through a referendum. It is noted that the amendments as proposed by the President fall under the scope that require a referendum. And if pursued by way of the President's proposition, then the sovereignty of the people of Kenya would be undermined. Bende gimedo ni paro mar miyo jotend migepe thuolo mar duoko penjo e od bura biro rocho chenro mar od bura mamalo. Gi thuolo no, okinde okwayo jo od bura ni kik kadhi kwayo makamago masani ni e nyimgi. We call on Parliament and all right-thinking Kenyans to resist the attempt to mutilate our Constitution, to change the basic structure of our Constitution to accommodate an office that is not in consonance with the presidential system of governance that this country gave itself when it adopted the 2010 Constitution. Kaka yordino rode, okindego nigi chenro mar dhi e doho gengo okenge mag loko chike e yo ma ok ratiro. Ginyalo kadhe nikech iyudo ni gin gi numbers mang'eny e parliament. To kaka ne ker mar kweth mar okindo wacho, wabiro dhi e court, wabiro dhi e doho mondo wachunge. LSK kwayo jopiny bedo akicha gi jotelo madonjo e apisi kendo golo paro mar loko chike makonyogi. Flora Atieno, Ramogi TV.